okoa mar mondo mi koro chan wuodhe gi endo makare kalore kanyo kod gedo kata yaro mar apayano endo mar Roroni-Mau summit. Kinde mane oloso kanyo eko jatel migawo mochung' kanyo ne chenro go mag wuodhe pacho kaendi David Chirchir wacho kanyo eko ne apayano endo onego beni lose rang'iny makare mana kaka ne osendike kinde machien mokalo kacha chande. Weche gi ne owacho kinde mabende ne gidhi goyo wangi mondo ging'e ndam machenro makod seche gi. Hapo nyuma kidogo tumefungua ile barabara ya kutoka Ngong kwenda mpaka Suswa. That is a very good road. Inaweza kutoa traffic ile inaenda upande ya Narok, Kisii, Awendo ikipitia upande hiyo. Na pia niko na barabara ya flyover Njambini, Olkalau, pia tuta improve hiyo barabara. Na vile sana nimesema kwa sababu tunajenga dual carriage, tutamaliza ile mbili, tufungulie traffic ile mbili ya upande hii ijengwe. The positive externalities that this project will avail to the people of Kenya, the easing of transport from Nairobi to the western part of the country, to Rift Valley. We're going to open up this corridor so that even all the way to Uganda, the goods that we move from the port of Mombasa to Naivasha to Kampala, Uganda, we're able to do that with a lot of ease. Ikruok makaro sasa katemo motelo ne nyasi mar chieng' madaraka pacho